Atunya kasani angini dendo nini na Kena Molo wuda chieng. Chieng ni ang'o mi wacho bani dendo ni wuda chieng. Chieng ni ena mama. En sigana. Dala warentie mama mani luongo na chieng. No nyamin dawa. Koro chieng ni nolal. Koro kano nyuola to dawa ochako paka ni wuda chieng. Koro manying no moko okay dala kanyo iluonga ni wuda chieng. Dawa no ero nyamin gi no sana. To nyamin gi no lal poko yude nyaka kawuono. Mana imomi iluongo nikech jomoko nyalo wacho ni wuda chieng ni ponono koro min gi ema ni luongo na chieng. Mari to koro opogore. Mara opogore. Mama na iluongo ni Atieno. Pamela Atieno. Koro chieng ni to anya luonge ni dawa. Atokoro kit wer mabende iwero gi gin luo rumba. Matinde ni kaka wang'eyo wende go mag rumba gin wende mimiela mila mos. Iwacho ni muziki bila jasho inde kori andika mos kama. Ago thum mamos rumba mamos thum gita. Waluongo ni thum gita. To ng'ato bende nyalo penjore ni wer ni en gino ma ponono en talanta mari kose ni dhi kar tiegruok kacha mar mondo mi puonjri wer kose mari no biro yo machalo nang'. Wer en talanta mara. Ma achako wer kapod atin. Asewer igni, achako wer kane primary school, awer ka dhie high school, awer kane college. Asewer, wer en talanta. And then basi wuotho gi jomo ng'e wer, jomo hero wer, e kanisa gi tich oko ka. Koro en gima en talanta, to nikech asewuotho gi jomo ng'eyo, ase acquire skills maber mar wer. To kalure ni wer ni en talanta, mae gimi chamo pile pile ma kichiew gokinyi to idhi e studio kacha in kaka Kena Molo igolo wer mari kose ponono nitiere tich moro mitimo kose wer ni emi chamo minyalo wacho ni wer chudo wewe adhi mbele kod wer. Anya wacho ni achamo wer lakini sani kaka piny chalo kaka economy chalo jathum nyaka many gima chielo motimo. Apart from wer ago ohala. Atimo interior design and giduka maduong' auso curtains vitu kama hizo. And then apuro be ajapur ma serious mok tempur. Apuro rabuon yo dala kocha. Kiwacho ni japur ma serious in weche gi mag jiemo akia ni kawe yo machalo nade kaka japur. Kaka japur. Mago kikwadonje kawuono. Mago kikwadonje lakini ber ka ng'ato chamo chiemo ma natural mipuro kendi. Weche mag jiemo gi gin gi question marks kalure kaka joma lony osetimo research. Koro an anyalo encourage ni ber ka ng'ato yudo chiemo ma original moya e puodho koneno. To kit wende ma iwero gi gin luo rumba to e kinde ma indiko wende gigi kaka wer ma bende iweronwa mokwongo kanyo mano mar Mili. Wer ma kamagi e kinde ma igolo gi en ang'o ma mimi jingo mar golo gi ang'e ni nitiere kanyo kod wendi mar Mili ma bende iseweronwa kanyo nitiere kod wendi no mar Dr. Otonda gi wende mamoko. Thothne atimo create an wero kubina e lake cause I create characters kaka Mili no en ng'ama onge ng'ama beda piny tawacho ni ano ka nyayudo kaka weni nyayudo ng'ato nigi ode onyuome en gi dhako lakini nitie nyako ma ketho wiye oko kacha to wacho ni hera ni nyalo miya par do tino ka do tinde ipingo although akaja do lakini ng'ato ka nigi do ta apamone jodogi jomo miluor. Ana weni Mili no ponono ni pako jaber moro kanyo. Mili na karakta moro machuga wiya. Ta ang'iyo kaka society bet dhi. Ano ka thoth ji nigi do lakini gin chini ya maji. Ogidwa ni ji ong'e. Koro atemo wacho ni hera nyako ni miya paro do. Kato bedo ni do ko bedo accepted today as such. Kalore ne chendo ni mar ng'e jothum wabelo mana mbaka matin to en mana ngolo kaliecha dago mar mondo mi ingeknwa matin pela moro matin mar wendino mar Dr. Otonda kalore ni wacho ni wende makamagi gin wende mok bini e lek gin weche mapono ni chuga wi tiwero gi gima dhi mbele kalore gi alwora ni kuma intiere. Ngeknwa wer mar Dr. Otonda no. Dr. Otonda Jaki makabon ba Bon makotonda Otonda makalila Samiwero Jaki Thumit na matama pimo